ma Alego Usonga ochako chenro mar Siro mond liete kod nyithi kiye. Felix Orwenyo wacho ni otiyo kod kombe kaka ruoth mar manyo jo Samaria ma bende nyalo konye e reso joma ng'awo e alwora mare. Kano chiwo chiemb konye ne mond liete e apis mare mamudume. Orwenyo olero ni chal marach mar uchumi kod midhiero mamako mond liete emano chwale mondo ochak chenro no ahinya to e kinde ma midhusi mar corona no monjo ganda. Jothurwa kama ne wantiere gimilongo ni ungangano ne en gima ok wanyal nene ngima. Gimilongo ni mo ma dhako tedo ga alot kata tedo godo ngano no ok wanyal yudo. Wachiemo. Kisetedo chapat, nyithindo konyore. Wan ka achiel kod nyithindo makiye. To nyithiwa gi okonyo. Jatandwa ni manyonwa yore te. Kata nyithindo nitiere mochunye gombo mana ni mondo okony mondo dogo dhi osom. Waneno kuome ber, waneno kuome mor. Nyaka chak yudo pokni, an gi lokruok maduong' kendo aseng'e maber Nyasaye ritowa ga dwe ka dwe. Wan gi target nitie gima mwadhi yudo. Molo kaka nyocha wan chien kucha ka onge gima ne wayudo. Kendo agone erokamano Nyasaye mondo mi pod odonji chunye ka achiel gi tich motiyo kuom ndalo motiyo ni omed paro ji mondo mi kaka chunye dwaro mondo mi ji orom kare omed mondo bed kare. Project ni okoyud kony ko kuom migawo mara mara bato kuom jogo ma jokomolo mane wawuoyogo mondo mi owinjie shida mar mond liete mane i Komolo sub location. Dwe ka dwe wachiwo kony ne mine 21 mag mo, ungangano, skar ka achiel gi sabun. Support ne aparo ni konyo mine gi nyaka dwe rum kedo. Koro awa medo mna encourage jogo ma ok i Komolo sub location ka ne tabu ma mond liete ngo i Komolo ka iduong'. Ma ko kwanywa kom nan mondo mi wakonygi to ok nyal bedo maber. To okoromo. Mond liete mani Komolo sub location okalo 200. To mwasebedo kwa support gi mna 21. Koro pod agolo mna kwayo njak ng'ata man Komolo ka kony michiwo to bedo mna sabun. To kama makon chiliel to makon chiliel. Lipodno bende chak teroa e yweyo wa machielo kata kamano kapok wadhi antiere koda moko kuom ote magi kaka Martin Ochieng' lago kawuok Ruwe.